Jakwara moga jwanga rwaki chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koro ni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moga jwang kawuono e chenro mar ohala gi mwandu wachako kod ohala no mano mar gym kata kuonde mago mag rie fuonni magi. Mae kelo ngima makare to bende itime kaka ohala. Ma en ohala ma itime kaunti ma Nairobi kae kod Ochieng Omondi. Ma bende leronwa sigande kaka osebedo kodhach kod ohala ni. To ahinya kawuono wadeno waranga ne ber mar bedo kod tich moro minyalo timo bathe kopogore kod tich maduong' ma itimo. Kawuono oyudo yuto kuondego duto. To bende okonowa ber mar ndiko jotich ma en kod chia kod ng'eyo makare kani kuomgi. Ma emomiyo kawuono oleronwa bende mathoth kotenore kod yuto mabiro kod tich mitimo bathe. Kopogore gi ma bende en kod ohande mar pi. Ma bende owach nyaka sani osebedo kacha kopuodhi kod sirkal kendo oyude yuto mabup ma bende konye kod jogi kachiel koda ka jogo mawuok kadhi timo ohala kuonde mamoko to dok pacho kod yuto margi. Owinjane siganda Ochieng Omondi ma bende oleronwa mathoth kod ohala ma otimo. Inyinga iluongo ni Ochieng Omondi. Ochieng Omondi ne en wuod Ugunja. Siaya County. Yes. Koro ohala matimo en mar gym. Ohala mar gym ni asetime for quite a while now. Asetime kuom higni mogwaro. Chakre 2012 ema nachako ohala mar gym. To gima nomiyo adonjo ohala mar gym ni mokwongo namanyo side hustle kadhi tich. Namanyo side hustle mok bidwaro a lot of my time. Nabet kanyo monitor onge gima waro. En side hustle ma luwo gima dhi mbele mondo monitor en gima yot manyalo timo kata kama antie. Mano miyo na paro mar gym. Mar ariyo, asebedo very keen on fitness. Koro chimo gima bende ihero, irango gima in line with that passion. Mondo kikitim gima ng'ato wacho ni tim, mionge kod passion on it. Koro gym asebedo very keen on gym. Therefore, kana chako paro side hustle, to kanya mane wiya noringe, gym no would be most ideal. Gima dwarore ohala mar gym, mokwongo en nyaka ing'e location midhi kete gym no. Nikech location midhi kete gym no biro ng'isi the equipments madware kanyo. Gima wacho kamano, inyalo yawo gym wacho ni moko high end estates ma gik mibiro dware gym no are equally high end. Yawo gym kama the middle class, mano be bo ng'isi ni to for this particular population equipments magema madwarore. Because depending on the equipments, charges magi can either be moderate or high or affordable. Yeah. So that's one, the location. Secondly, of course, the type of equipments midwaro mondi chak go that gym. Inalo chako kod mage. Kendirango equipments ma need demand ahinya in terms of exercise madhano dwa timo. Kiwo kanyo, the third issue manyaki non kabisa kendo en staffing. Caliber ma staff midwa keto kanyo, madwa train ji kod madwa kao pesa or your cashier.
So again, mano ben gima very, very important ohala mar gym kai. And more na kabisa. Ka at the end of the month, yudo ka ngato yude kado. Kendo kino wange ler. Then if you think about the family mare man chien, ma bende dak maber, gichiemo maber, nyithindo dhi school, to gimamiyo nyathi dhi school, gichiemo maber, en ohala cha. To ngane time maber kokete chunye. It gives a lot of satisfaction. No, at least you are contributing to the mankind. And gima ber, ken en gima mit, en gima mapiny waka. Mana ka gimora mora ma ng'ato timo, nyaka bedie challenges. Challenges ng'eny ohala ka kabisa. Mokwongo and the trust. You're the right people manyalo, or the right personnel manyalo run your hand ni kionge machiegni. Oken gima yot. More often yudo ngato ma nyalo bet maber for maybe 1 or 2 months. Go be the 3rd month. Karo chako timo wike moko nono. Yudo ka the income yudo jane dok piny. To at the end of the month, I expect nyaka bi chule. Musara mane uwinjore kode cha. Koro okomako ohala motegno. Okoketo himself kanyo ka gini en mara. Orane kama gini ngat machielo. Secondly, ohala ma gym ni maintenance cost is normally fairly high koka icheko maber. Kibedo kod equipment ma mogin commercial. For example, gym na is a commercial gym, which means no dwaro commercial equipments. Seche moko ngato nyalo wuondi tinyo equipment moro ma domestic use. Kitero gym kacha after 1 week, 2 weeks osekethre. Koro you either have to repair it or koro dhi nyom machine machielo manyien, which is equally very, very expensive. Secondly, the frequent changes in technology. Machuno nyaka ibed on top of your game. Gimana ma ji dwaro at this point in time. Yeah, mondo kikibed ni na obsolete gik machon cha, then your gym will go down. Challenge moro machielo and the clients nyaki have seche moko chun nyaki bed kod medical history mara client. Gom nyaki bed kod medical history mara client and buro ngisi the type of exercise mara client onego ben timo. Otherwise, ngato nyalo biri gym, you don't have that history, to donji machine mako woke to hinye kabisa. Yeah. Now the challenge comes, seche moko clients biri gym and they are not ready or willing to disclose their health status. Koro chopo kuma yudo ka ng'ani seche moko hinyre, ng'ani collapse ka kara en gima could have been avoided, cannot disclose this my health status, koro ing'eyo the exercise mana ikete through. So those are some of the challenges. And of course, generally, you know, sani gyms mang'eny come up estate. Koro luore mana kaka i-package your products. No mai maber for this area, then koro aki deliver ebe, the customer care a bit of it, but it's very, very important. So meaning that you must have the right personnel. Gimom miyo inyalo biro I Jaheka Fitness Center to kidhi gym machielo. One, the kind of service mwa offer. Service marwa, and we are Kizungu wacho no customer centric. We are warango kabisa no customer mbiro ni ang'o modwaro, and we deliver just that. Secondly, one affordable. Kirango equipment mani gym waka and you compare with other gyms ma this stature, gimagi charge on malo to onwa charge a moderate fee
which is affordable kalure kod the area, the locality. Wija kikwil moka wacho wach ma pi be waloso. O process pi remote reverse osmosis. En pi maber, pi mose bedo tested, mo puodh gi sirikal, KEBS, pi mochulo nusuru maber, iluongo ni Pure Delight. Pure Delight ni, ondiki andika ni Pure Delight, ke thurwa kucha, to mama na chande moko dhi sukul luonge ni piwa. Koro gym kidwa chopi gym, namba ma gym en 07 40 52 89 61. Nyakwara mogo jong bang' winjo sigana mano mar Jacob Omondi. En kinde modani mondo mwarang machielo mondo miyud jip ni ohala diere ni gino minyalo timo. To enya bende ke yudo tenruok makare kod wechego mag okumba. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Frederick Odhiambo, man jalony e weche mag okumba. In jatimo ohala kata ohala ma itimo kamoro amora e pacho kae. In kod thuolo mar yudo okumba ka wuok e kambi mar okumba mar CIC Insurance. Emiyo kawuono okonowa yot mar rango kaka inyalo yudo okumba kaachiel koda ka tiyo kod nyaka lony manyasani magiluongo ni Easy Bima. Kawuono omiyowa ler mathoth kotenore kod magi kod mathoth. Wawinjane kaka ne olos kodwa achiel kachiel. An iluonga ni Frederick Odhiambo, ayudra e kambi mar CIC kae, to ayudra Nairobi, head office marwa ma ni Apail. To kawuono wadhi wuoyo e wach mar okumba ma idendo gi dongere ni personal accident. To kwa wuoyo e wach personal accident ni, en okumba ma watemo ng'iyo kaka nyalo konyo oganda mek jopiny Kenya e yore mopogore opogore. Namba achiel maybe ka ng'ato ohinyore kiyudo ka e yor masira mar ka un joma kaka wang'iyo kaka grube matindo tindo ma waluongo ni joma riembo kata piko kata mana derepe ma bende tie e ndara. Koro yudo ka okumba ni nyalo geng'i gi kama chalo nade. Manyiso ni kihinyori, wantiere gi okenge mopogore opogore ma luwre gi nueng'o mar ng'ato. Koro kinyalo oluwre gi kuma kila ng'ato nyalo yude mare. Koro kikawo inyalo yiero kendo kabro nuoyo gi dho kizungu ni cover limit. Koro cover limit mari kae en kuma ine ming'iyo in iwuon. To ntiere kaka kihinyori, to ntiere kaka kambi biro chuli kaluwre gi tich mitiyo. Ka in ng'ama ondiki, tie kaka kambi biro chuli. Ka in ng'ama ja ohala, to wang'iyo sana bende jo ohala, nikech yudo ka duero mari en yor ohala to yudo masira. To koro ikanye ma koro kambi bire, to kambi konyi yudo kaka inyalo konyori seche ma laktar oteri osiptal to laktar ondikoni nonegi yue maybe odiochienge ma adiwa. Koro sami yueyo no, koro ntiere okang' ma koro kambi biro chung' kodi to yudo kaka ichuli e juma ka juma. E okumba ni wantiere gi yore ma opogore opogore. To luwre gi yuto mari. Odhi gi okenge kaka wacho ni mopogore opogore kochakore 500,000 nyaka 1,10,000. Koro luwre gi yuto mari. To kiyudo ni kata kwa biro kwa yudo ka un e group mar wawach ni kaka joriemb apiko, jo boda boda, to un gi group ma maru miyudo ni koro samoro ng'eny gi onge ga okumba. Koro watemo ng'iyo, watemo kaka wanyalo chopo negi ma ka ng'ato oyudo masira e yore mar tich, to koro kanye ma koro kambi kaka CIC koro biro to ing'iyo kaka inyalo konyi. Namba achiel en ni ka kes machalo kamano oseripot karwa ka, to koro mane kuma koro kambi chako ng'iyo godo kaka ikonyi, nikech yudo ka koro in achiel kuomwa. Yes, ma waumo go okumba mari. Koro kiyudo kaka okumba ni en kaka wachule e pesa matin ma iyudo ka mar kidwa kawo mar okang' mar 500,000,
iyudo ka ng'ato the lowest ma ng'ato nyalo chulo ma mano matin mogik ibiro chulo 1,770 to kine kamano pesa matin tichule dichiel e higa waluongo ni annual payment koro kichule kamano dichiel e higa to mano koro geng'i ma gimoro amora motimi within higa no koro kambi biro chung' kodi kiyudo yor masira kambi biro chuli. Okine ka namba achiel ka ng'ato yudo tabu kiyudo shida maybe kaka wacho ni ka in jarimb apiko tiyudo accident to osiepeu kata osiepni ma ungo emoteri osiptal. Okine ka wan koro kaka kambi koro gima wadwaro ni wategemea en report moa kuom daktari ma emibiro kelnwa ma mane namba achiel kech ka en gimotimore ndara to kine ka polis koro nyaka bedie miluongo ni traffic police koro kosebedo involved koro report mare to gimae osiptal koro mago emwaluongo ni koro claim documents koro kosekelnwa ka koro wang'iyo to watimo ne gimiluongo ni verification then koro kambi chung' kodi e yo makare. Kwa wacho wach masira ok wach kata ni accident mar apiko kende. Masira ntiere matimore yore mopogore opogore kata kuonde matiyo kata ka wawach ni en jaohala e dhi tich ka gin jowa ma wach ni gin kata mane gweng' kucho to ng'ada ora to daraja okier kode matiende otur. Mago mwaluongo ni masira ok ochuno ni en gima nyaka yudi mane ndara kende. Masira nyalo yudi kata kari mar tich kata wawach mana ni itiyo ka to ntie gimoro miloso ka wawach ni in fundi itegemee lwetino to gimoro timoreni igori piny ma ihinyori koro kine ka kanye koro ema koro kumbani koro bire. Sani waloso gimoro ma iluongo ni seamless activity manyiso niya in kidwaro ndikori kodwa to ibro mana donje mbui marwa tibro neno gimoro amora mani kanyo tiyiero koro kiseyiero ibro neno nego ket ID mari mano kende mwadwaro kuomi to kisefilo form ma mani nyalo dhi e branch moro amora kisefilo form mari tiketo details tiketo jogi ma waluongo gi kizungu ni next of kin nikech kama sira nyalo yudi to ing'eni nyalo yudi ka in e tich to wan gima bro miyo wachulo ok en gima jogi obiro wacho joma osiepe ni mokeli to wabro ng'iyo mana kapo ni gin be gin form jogi ma jogi obiro ma ae to waluwo the correct procedure mari then koro yudo kaka chule yo makare. Mano be nikech ntiere kaka wach ni jogewa ma yudo ka ni e gweng' e villages wanyalo wacho ni samoro gionge gi simu mwaluongo ni smartphone to wantiere gi bedewa kuonde mopogore opogore koro ng'ato nyala wuotho e ofise wa moro amora kuma ntie to ndikore kanyo. Gima nyalo nyiso oganda marwa ni ineno gik ma wawacho kaka wadende gi dho kizungu ni pie gin gik mabeyo makonyo oganda wa to nene ni samoro dhano ok ong'eyo bergi to sani kaka CIC gima wasetemo timo ni watemo chopo ne joma ntiere interior kuonde mabocho e gweng' joma ok ong'eyo gik moko ainani koro watemo manyo grubego mondo mi wachop negi watem lando negi gigi mondo kila ng'ato obed ni oritorego kumba e yo moro amora mong'eyo nikech iyudo ka samoro ka in itiyo to gimoro timoreni to kendo koro wachako mana ni in tiji manyocha timo cha koro yudo ka tiendi ohinyore ok inyal tiyo kendo koro kendo yudo mana ni in koro ing'amo bet mar rita ni mondo okony gi osiepene koso gi anyuola mare to koro yudo ka kiritorigo kumba kaka mar personal accident ka to wawacho nikech ng'ama lemo ni gima rach otimre ne ng'ato to magi gine gik ma waritorego kaka dhano koro ka gimoro timoreni tiyudo kumi iso e wiyi. Koro kaka nawacho to ntie machielo be ma e pieka mar jopuonjre ma pod dhi nyime e skul koro yudo ka samoro kapod odhi nyime e skul to oluonge gimiluongo na attachment tiyudo ka nyako kawo kumba marite nikech samo dhi e attachment tiyudo ka kuma odhieno en gima ochuno ni nyako bedgo en gima dwarore ni japuonjre ka japuonjre kodhi bet kanyo to ochako ko gi dweche 3 kadhi nyime koro ka in japuonjre ma pod ni e skul bende yudo ka
ka okumba mar pieno bende ni e iye kanyo dwarore kodi nyaka ibedgo. To kidhi e mbui marwa ma iluongo ni Zibima, to kidonjo kanyo tibro yudo ka en gima yot, ng'ata ng'ata nyalo yudo kaka register. En kine modaka yo masadi bangu winjo sigeni ariyo mar jalony kachel kodaka ja ohala mabiro winjo telo ni mokwongo kawa ka yo masani aduogo kae kod mathoth tok yweyo mano ka kelo ni ka ja ohala mar juma kik idhi mabor. Erokamano ahinya. Ing'eyo ka ji kendre to gikendre mondo gidag nyaka chien. Parinit Rajiv Bajwa. Erokamano ahinya kuom biro e ngimana. Odongo Mayaka, Nyango Jakadenge, Kaito Lady Maureen. Sigand Nyamolo traditional dancers. Nitie thum moro mane ogolo ewi din moro. Thumno kanogolo adier ka en nolokore janyako. Yudo ka pod watiyo kode. Daudi Jamigori. Bwana sani adonje leni. Makapuni agolo thum sani. Ben mar gospel. Teacher Beach. Chakre sari okinyi kod ngeso sa beach. Eira Mogi TV gi Solomon na Tito Kafaya. Jakora mag jong macheni kendo chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete kar ka e chenro ni. Par ni nyalo tudi kodwa achiel kachiel e chenro ni kokalo e mbui mekod to te mag Ramogi TV e Facebook yoro gi nying mar Ramogi TV Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kachiel koda ka SMS line wa maen 236000 monikono mathoth kotenore kod ohala mitimo kata paro machielo ma intiere godo kaka wanyalo bero chenro ni mar ohala gi mwandu. Kawuono kawarango ja ohala mar juma nyakora Mogi Jwang en sigana mawada kelo ni ka achiel kachiel mano mar Caleb Otieno. Caleb Otieno timo tich mar uso sanduk. En sanduku mikete ringre mag jogo wede kod osiepe ma bende osewewa. En ohala mowacho ni en mar konyo ogandawa mar mondo miyo ik jogi kod nyadhi kachiel kodaka e yo moro makare man kod luor ne jogo ma bende osewito ngimagi. Ohala mar sanduku okonowa ni onge ohala moro monyalo wacho ni miye mor ahinya. To wacho ni tich en tich nikech mae en nyaka tich ma nyaka tim. Kawuono okonowa ber mar timo ohala ni mano mar uso sanduku kendo kama onego bed ni chake to bende tae yo machal nade. Ohala mar sanduku onego bed ni time kanye. En machiegni kod osuptal aluora mar chiro mano mar Jericho. Kawuono wayudo thuolo mar bet kode kendo siso mare mosebedo gogo timo tijni kuom higni moyawo 20. Kawuono Caleb Otieno e ja ohala mar juma. Nyinga Caleb Otieno, awuod game yala. Ohala matimo en ohand sanduk ni endi. Kachake nadhi nyiewo sanduk kamoro. To naneno ka chandruok ne ntiere mar nengo ne malo kuma ne wadhi nyiepe. Koro nawacho ni kanyalo chako ohala ni nyalo miya jingo mar mondo abende atimo ohala ni kakonyo ji. To kata katime ok atim ni atime neno ohala, atime ni en ohala bathe konchiel to konchiel en konyo yawa.
yawa ma joluo oyud konyruok to kod oganda mamoko bende. Challenges mantiere gin ni nyaka itim on time, itiek on time. Matiende ni nyaka ibed jadiera. Ok inyal wacho adiera to ohala ni ok inyale. To nikech ok wang'e nyis ng'ato ni ok atieko tich. Koro kikawo tich to nyaka itieki. Nyaka itiga adiera. Obed ni koth chwe, obed ni chieng' rieny, nyaka ang' itieki. To nyaka ichiw tich maler nikech my last respect. Ok inyal tiya tich ni tieko kaka kuonde moko jomoko timo. Nyaka iti tich maler. Mae mamiyo wayudo tich maler, wayudo tije moko bende nikech watiyo tich maler Jericho kae. Jericho ka ong'ere Kenya mzima, kata piny mangima. Kinyalo penjo pinje moko ging'e Jericho kae in Nairobi nikech tich maber matire kae. To dabed gi kwayo ni oganda duto te mondo bi Jericho kae omiwa tich nikech wan gi manpower moromo ma ok dang' walet gi down. Ochakre e nyiewo material, watiyo gi board, to watiyo gi bao ma waluongo ni solid wood. Wan gi mahogany, wan gi mvule, wan gi pine, wan gi boards kaka particle boards, wan gi MDF boards. Koro wasenyiewo board, watere machine, wang'ado kolure gi measurements ma omiwa. Tiere body madongo, tie body maboyo. Koro lure gi measurements momiwa, but in most cases wan gi standard sizes. Standard sizes en sanduk ma ng'ata nyalo rome at least. Mok oweyo dhano machwe kata dhano maboyo. Waseng'ado, wariwe gi glue gi msmal. Toke no kwasetieko, wawiche rangi. Kwasetieko wach range, watwang'o iye. Kaka koro uneno moko mitieko kagieki. Toke kwasetieko rangi to waketo handles. Koro onyalo dhi e chiro, onyalo dhi e showroom, onyalo dhi e tijiko. An kana chake, to naneno ka gichunya nanyalo chiwo pod gik mabeyo ma pod onge market gi kinde no. Ema chiwo nyaka sani. Mondo mi oganda te oyud gi maler kaka mwatimo sani. Koro ginyalo biro Jericho market kae mondo ginane na tich mwatiyo. Mondo gibende gikaw from this side. Location is very important nikech king'iyo nitie kinde moro ma kata sirkal nodagi ni sanduku ok los kama ntiere osuptal. Inyalo paro ndalo CS iluonge ni Ngilu. Nogol gite but osuptal. To kata sani pod ok dwar gi but osuptal nikech ntiere joma katuo to gineno sanduk to gibuok. Koro onyalo chodo chunye kamano. Lemo nyaka walam Nyasaye nikech Nyasaye moritowa, en emomiyowa nguvu, en ema oritowa. To tich en tich. Koro ok wanyal tamre loso sanduk ni walemo ni mondo ji otho. No, tich en tich kamano. Nikech koro kwawe losogi, to koro ng'ama dhi losogi en ng'ano. Miyo ng'ato nyaka bede ma ntie kacha ma konyo. Nengo pogre nikech lure gi material mwatiyogo. Kaka for example, watiyo gi bao solid wood kaka mag mahogany. En bao mawuok Kongo kuchande. Kitambo chop kae yudo ka beche ni malo. Koro ntiere manengo gin malo malao 1,150 to ntiere ma medium yudo ka e diere 50,000 kanyo. To ng'ama bende n piny ok wawito oko nyalo yudo mar 15,000
mar 10,000. Ok, Jericho Coffins wantiere Jericho Market, kiwuok Jogo Road, ti branch Tom Mboya, ilor mwalo nyaka Metropolitan Hospital. Kichopo kanyo opposite Metropolitan Hospital nitie Jericho Market. Kichopo Jericho Market ibon wang'o wa kanyo. Namba na mar simu en 0722 32 62 90. Nyakora Mogejwang', agero ni iwinjo kanyo ohala ka ohala ni kod puonj mare ma wayudo kendo gigo ma wanyalo somo eigi. Kawuono wakelo nyaka mano mar sanduku, tich en tich, kendo ohala nyalo kelo ni mwandu. Ohala ka ohala mokelo ni chenro ni mar ohala gi mwandu, wami thuolo mano mar rango ni adieri ohala ni gima nyalore, adieri ohala kelo mwandu. Tudri koda kendo juma manyien, ka wamenyo ni ohelni mamoko, wami riekni mopogore kaka inyalo gerogi, kaka inyalo dongogi, mondo mi gimi yuto kod mwandu. Nyaka juma manyien chieng' tich ang'wen, oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donje viewsasa.com.